To daktari, hangin watemo manyo Dr. Duor Charles mar mondo mi olos kodwa nikech aneno kasa bende dhi matek. Akena chiedh nade mage muyudo kaka county e kinde mabende uchiwo chanjo mago mag chanjo. To gin ber mage mabende en paro mane kaka jatend migawo mochung' weche mag pur kod pith e county ma Homa Bay mabende diher sumo ne jopith bobede e county ma Homa Bay kata na counties mamoko. Pek mwasebedo go en ni jopith jamni okose miyo wayot e yore mag chanjo jamni. Kamoro wakele siasa matin koro yudo ka kar mondo giyie mondo wachanje nege jamni to gi neno ni pesa no ng'eny to adieri king'eyo gima 50,000 nyalo timo kawuono onge 50,000 bende kata dhano ok nyal dhi e osiptal miyud thieth. Koro miyo akwayo jowa ma jopith mag jamni ni ma obed mayot. Mar ariyo gin jamni ma oko nikech anyisi ni wan kaka county oluorowa gi Migori, oluorowa gi Kisumo to gi kuonde mamoko. Yot mondo jamni wa to watim negi chanjo to ma oko go ok wanyal ng'eyo ni to bo ochanjgi kata obedo nade. Ma nie momiyo ka koro wadhi e chiro to wan ok wang'e ni ma ng'amoa Nyakach kata wa Sori. Watimo ne mana kaka wacho, watimo registration ne japur. Ka wasetimo mano to waregister nyaka chiaye 360 maugo app mana wacho cha migoyo ne. Gimomiyo watimo mano en ni kosechanje kamano kata koro jamni no chiaye no ter Nyamira to kanitie jalony mane dhi timo chanjo kucho to otimo ne scanning kata otimo ne nonro gi simu no to bro neno ni ma osetim ne chanjo en koro ok nuone chanjo. Pek manyalo bedo en ka wabedo gi quacks kata joma ok jolony makiny ng'ato ochanjo moro ka to kowachi to ng'ato dhi ousne to chako dhi kama chielo chako chanji kaeto machielo chako chanji. Koro chiaye bedo gi overdose. Otimne kuonde mopogore to identification no kotim ichalo ng'amonyis ni mondo muony yadh malaria 4 to ini giko ne imuonyo gi 32. Nyaka ibed gi a problem to bro kawo thuolo mondo ng'ato ng'e ni jamni ni chiaye ni kane en Nyamira no chanje kanodhi kama no chanje. Emomiyo marwa ni koro ber nikech ikuongo itimo registration ma japur kata itimo